Duond buch ODM motimo ikruok mogik mar chako yiero margi mar gwenge counties duto ma pacho ka kochakre odiechieng' makiny. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango leronwa, tend ODM wacho ni gisetimo ikruok makare kendo gin kod geno ni yiero no dhi timore yo ma huyanga matimore ka ng'ur moko to pod okwako yiero makamano. Yiero no mane ochakore gi kuonde luto mbulu kata polling units to sani ochomo wards. Duond buch ODM ogoyo tung' mogik mar ikruok mar yiero ma igeno time counties duto 47 ma pacho ka mar chiwo telo manyien e duond bura no kochakore kor gwenge. Kokalo e oboke moyiedhi, kuku mar tend ODM oyango ni yiero mogen timo wuok tich keto jogo mane oyier e yiero ma tarik 27 dwe mar 11 higa mokalo ma nying gi osechwal mar chenro makamano. Wale watu ambao wanagombea viti ni kuhakikisha kwamba sisi hapa tuhakikisha kwamba haki imetimika kwa kila mmoja. Na tutaki kwamba haki hii inapotimizwa kukue kwamba kuna vurugu kutoka kwa wanaosimama kura. Tuje tufanye kura kwa pamoja kama wanachungwa na tuweze kutoka pale kila mtu akiwa ni sawasawa. Magitimore ikinde mang'ur to podo kwako moko kuom gwenge ma pacho ka e yiero makamano. Jokanyo duond buch ODM moko kuom gwenge kaka Mombasa, Dhiwa kachiel kod Suba North nyose golo ywak ni moko kuom nyinge mag delegates manitiere listi ma yiero ma ODM oketo e mbui opogore gi mane oyier. Ok wayie gi list manogole e portal mar ODM. List mawacho ni women leader and Michael Otieno. Chairman man Main Street and Youth ni. Kagi keto list machielo cha macha wakia be ne ok uneno jogo ka. Be onge ng'amonge gi e party ka. Wan gi thuolo manyicho wanwa National ODM Party ni yiero tarik 7 ma jo ODM 10 Kenya mzima bi yiere to yiero nyose yier kama wakia. Motelo ne ote makawuono, ODM bende nyochiwo milome mar yango kang' mar chungo chenro mar yiero e moko kuom gwenge. Yiero ma East Kamagak ma wuok tich ochungi nyaka tarik machielo ma ibiro landi, ka okang' makamano bende okawne yiero mar rang'iny mar kar chung' od bura ma Kasipul ma ichano bagi chieng' tich adek. Yiero ma Embakasi East ma wuok tich kod tich adek bende ochungi. Moko kuom jokanyo mag ODM e kaunti ma Homa Bay okwayo delegates maggi mondo nyakwe e kinde yiero no. Ok wadwar ni mondo mi wayware. Wadwa mana ni wanyis ni wan gi lony mar timo demokrasi. Korka kore, ogai mar duond buch ODM Raila Odinga manyoloso Mombasa nyokwayo jokanyo mondo ket kwe kendo tim yiero maonge kod sigu. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Sio ODM itakuwa kwa kiwanja. Sasa mkifanya uchaguzi wa chama, nataka iwe urafiki. Friendly match. Hapana pigana sana, hapana sukumana, huyu ni ndugu yako. Akichaguliwa, sawa. Kama wewe mchaguliwa ni sawa. Manake chama ni yenu. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Aput machiwo duol mar IBC ojiw ni orure mapiyo mar chiwo duol no e thuolo ma ochiw kaka yoreso chenro mag duol no masani ochung'. Jodak ma kar chung' od bura ma Ugunja kod jokanye siasa ma alworano wacho ni